ageno ni riyo maber jahera mar Penj. Laktar, wariyo maber mokalo ka wawacho gima en mwandu kendo en ga morna matwa kod odiechieng wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare e yore duto te. Iluonga ni Ruth Otieno kendo amor mokalo ni wendo na kendo daktari nitiere studio ka wasebudhone to kata kamano wamor mokalo ni kawuono thuolo kaka teche gi osne gi dich to giloso puonjwa balo mang'eny e Penj Laktar. County board sub county timbo ward area mar Nyamonyogam alony magmine na sana ka no tulo wenye para kendo kawuono wadwa to ahinya weche mag chwer mag ich magmine hope ni ubro winjo maber show kawuono. Dr. Ngech amor mokalo kendo nyiso johera mar chenro ni kokale radio Ramogi chiengwa kawuono ni kawuono Dr. Ngech nitiere studio wadwa go mpaka kotenre kod weche mag chwer mag mar dwe nitiere kod chwer mar tok ka oseyudo nyathi koro tuoche kata infections nitiere kod kamago mane wawuoyo kawuono daktari. Kawuono wadawuoyo chwer ma miyo ma nigi mogamore ma yach ma nyathi osechopo dweche 6 mane modwa wuoye mwaluongo gi dho musungu ni antepartum hemorrhage en miyo ma chwer ka nyathi osechopo dweche 6 ten chwer manyalo dhi adhiya nyaka miyo nyuol bochopi second stage chwer ma bang' nyuol postpartum popogore ng'ama miyo be ma chopo dweche 6 mako gin buogo miscarriages wase wuoye kawuono koro wadwa wuoyo miyo mapek ma nyathi chopo dweche 6 nikech dweche 6 nyathi tinde gi technology nyalo kata bedo ma survive koro miyo chwer ma miyo kachakore dweche 6 gi nyaka sama miyo konyre ema kawuono wadwa twakie. Kapod otino kwa wuoye kosechopo dweche 6 to chako chwer kata remo chako wuok kuome ka onego kaber onego bed ni ng'ama miyo koa ogamo remo to remo ok chwer to wanuang'o ni nitie yore moko makotimore gik moko makotimore e nyodo kaka biero kako bet to kelo chwero ma ng'ama miyo koro emomiyo ang'o ma kelo biero nyalo bet nade ang'o ma risk ng'ama nyalo bedo risk mondo mano timre wanyalo konyo wechego. Biero onego bed gani ka ng'ama miyo pek to biero ma omakore gi kor nyodo to samoro nyalo nuang'o ni biero nyalo pogore gi moluongo placenta kaka koro picha ne omakore gi od nyodo remo chwer piny ma chwer miyo nyalo gine biero nyalo pogore mako makore gi nyodo ginyalo bedo ng'ama miyo makata obedo noting'o nyithindo 2 kata ng'ama miyo ma pi moluongo ni amniotic fluid owuok kata kogore piny kata kotuomo iye kata gima waluongo ni gender based violence tinde ji samoro gore ute koro ng'ato igoyo ng'ama miyo ngum kata ng'ama miyo podo nyalo miyo biero wuogi e od nyodo chwer kata joma miyo moko bende nyalo bedo ma nigi pressure blood pressure kani malo nyalo miyo wabed gi gima iluongo ni abruption ng'ama nyodo nyalo gine wuok body
osewuok to remo chwer koro mano nyalo miyo nyathi bedo gi tabu to ng'ama miyo bedo gi tabu koro mano en achiel kuom gima miyo ng'ama miyo nyalo chwer placenta abruption koro nyodo gine biero owuok e placenta tae moro be wan go ka mwaluongo ni placenta placenta previa ni ma en abruption mosewuocha nitie makoro biero okobedo kama ber monego obedie obedo machiegni cervix mae ko neno kaka biero ni kaka ni onego bed gi malo makene gi piny kanyo ochiegni gi kama od dag nyuol yaworego kaka koro ineno mae nini en koro onge kaka omakore kata mae koro gin types mopogore opogore ma marach kabisa inyalo chunga dok marach kabisa ma koro type 4 neno kaka biero bet ni koro en ana remo onge kaka biero kech biero idwa no bed komakre kae ka koro nyathi nongo chiemo maber ka koro obedo ni koro en mana mai type 4 ni kata mai no kobet maber nuongo ni ng'ama miyo no kata koro dhi labor to owuok piyo kapok kata nyathi owuok kata mai koro gimiyo remo chwer mang'eny kabisa ma koro ka ochwer to nyathino nyalo tho kata ng'ama miyo bende nyalo dhi shock nikech rembe olal to nyathi bende koro ok nyal survive kata nyalo dhi labor machon ariyo gi koro makelo ahinya chwer mag miyo mag mine ma ichigi osechopo ka dweche auchiel nyaka chop kare nyuol joma miye moko bende nitie manyalo chwer kaluwore gi ka nitie mae ni waluongo ni cervix kae dhod nyodo kae ka nitie gik moko mokuotie kata gimoro infection moro donje kanyo mago to kelo minor mago to tindo mago be nyalo kelo chwer ma ng'ama miyo sama opek koro magi achiel kuom gik makelo chwer mag joma miyo seche mag pek ileronwa maber mokalo thothne gin kidienje ariyo kapo nono ni biero owuok ok omakore kod od nyodo kaka dwarore kata ka biero oti marach kata obet marach mano en gino manyalo kelo moro kata stage biero mo oti madieri makoro biero gi pimgi nene kaka mano en rach mogik en rach nego ng'ama miyo kech kochako chwer to chwer makoro od nyodo chwer onge gini nyathi tho to ng'ama miyo be nyalo tho kech kata kwang'iyo chwer mag joma miyo gi king'iyo mine matho nus kuom mine matho king'iyo mine matho te biro gi chwer mar machakore gi sama miyo kata nigi nyathi kamae sama ng'ama miyo pregnant kata sama ng'ama miyo dhi nyuol koro wach ma chwer ma ng'ama miyo no en gima kelo tho lal mag mine kung'iyo mine te 50% of mine molal king'iyo to lal nikech wach mag chwer omiyo wach chwer ni en gima duong' ahinya ma nyakwang'e nikech kata kichwer sama pod in gi nyathino in gi nyodo tinwang'o ni kata bang' nyuol kendo pod in gi riski bo mna chwer achwera koro chakore sama pod in gi nyathi to dhi adhiya kendo bang' nyuol pod chwer dhi adhiya mbele koro mano miyo walalo ngima joma miyo mine mang'eny koro emomiyo wadwaro ni joma mine sama gi pek ok gibed gi anemia nikech kichako chwer tinwang'o ka remo bende onge dendi koro inyalo nuang'o ni ng'ama miyo no nigi risk kabisa mar lalo emomiyo wadwaro ni joma miyo dhi klinik timo ni check up inwang'o ni kata kapok imako ich ibed gi rembi ber ok ibed gi remo mapiny ichamo chiemo maber joma miyo mosetim ni operation be nigi risk mar bedo gi placenta ma abnormal gi placenta kano osetim ni operation kata in gi growth moko mane wasewuoye mag fibroids ka ginyalo miyo biero ok bed maber biero nyalo bedo marach kata biero nyalo pogore chon koro risk okre ng'eni gi fibroid ng'ama noseyang ing'eni koro risk in go omiyo clinic idhiye nyaka koro ibed
ngama oluore gi clinic maber mondo ng'eni to in gi risk koso gino setimore nyalo konyi nade. Abro duki mana chien matin Dr. Ng'eche e picha mokwongo kata e stage mokwongo mane wantiere godo ni leronwa kacha ni biero opogore kod od nyodo. Ipimo no kacha ni gino manyalo miyo matimore nyalo bedo gik mopogore. Kuom ranyisi ng'ama miyo nyalo bedo piny kata oyudo masi tumo iye kata gimoro tumo iye picha ni kaito biero odhi opogore kod od nyodo. Kopogore kod hinyruok ango kendo manyalo miyo biero opogore kod od nyodo ma opogore apoga wuoka. Blood pressure. Pressure, hypertension, pressure ka in go en achiel kuom gima nyalo kelo mano. Kendo awacho ni ka od nyodo no nitie fibroid, nitie gik modonge. Koro biero ok bed ok makare maber kod od nyodo. Koro growth fibroid ko bedi. Mami mono setimni operation od nyodo. Mago ni risk mamo. Pimna mana machuok Dr. Ng'ech ni blood pressure timango e od nyodo ka kata e momiyo koro ango pogre seche maremo mateka blood pressure timo mondo miyo ganda wonge ni pono ni blood pressure timako nyalo timore nikech maki. Kanga mamiyo nigo onyalo affect nyathi tanga mamiyo. Koro pressure no obiro koro kama biero omakore go gi uterus no bende pressure no koro ng'eny. Ke pressure no biro remo ringo matek to biro nyaka kuom nyathi. Ke ing'eni kama biero nitie ni ema olink nyathi kod mama. Koro ka pressure mare ng'ama miyo ni malo tinyalo nuang'o ni koro kanyo bende pressure no ng'anye ma koro gino opogore apoga. Blood pressure matek koro pressure no en gima rach ahinya ka ng'ama miyo nigo iwach mar chwer. Okelo chwer ma pogruok mar biero. En gino ma Dr. Ng'eche thoro kelo tho mar mine to kendo nyaka nyithindo mantiere e iyegi. Wamora kod bedo kod Dr. Ng'ech gini e studio ka nikech iwinjo gik magipimonwa gi magipuonjowa gi. Samoro nitiere kod blood pressure, nitiere kod ito. Ng'eyo nyalo kelo ni chandruok kaka koro matin no ka wadogo gi bende gi puonj mang'eny moklo obro kata tin kisudi. Super Brand Factory dukani manyie ene nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yore duto yupan kodo sani yud mwandu sano yimos kairito mondo keli non maudo nyaka dhot limbado ma Kisumu Manjit House apaya ma Accra Street momanyore kod Paul Mboya Road gochunwa e 072 683 No money, no problem. Travel now, live later. Masai Mara, Seli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Udi, 3 days from 16,500. Malindi, Lamu from 25,500. Dubai, 5 days. $650. India, 6 days from 840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. Mwende yodwe ni kaka skiza ton mari dial star 811 341 hash Ramogi TV odd wasani duto.
Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go man network ni. Kamoro amora ma intie to ka. Kelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony. Gimoro amora mano kende e yo minyalo dongori godo matin. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ramogi en bandu no penyo mara nyalo kutiriko kokalo Facebook en Ramogi TV Penj Laktar nyalo Penj mar Penj Laktar kokalo Facebook page na en Nyar Joseph mondo mi ipenjo duto tema inyalo bedo godo. Kata kamano wadonje kidieny mar ariyo wang'iyo chwer mar Yach to beche auchiel ang'o manyalo timore. Gin ariyo madongo manyalo kelo chandruogni ka biero opogore kod od nyodo kata ka biero oti kamarach kama ok onego bed notiye. Kata kamano kar biero tini bende daktari opimonwa ni entiere kod stages. Tiende mantiere kod stage marach saidi kod stage ma pod bet berbere minyalo choki. Ka wadhi nyime kod twak wa daktari, ayudo penjo mondo mi wapenj abiriyo gi nupi ne ochako wuok. Mano chune modhi e hospital Migori mobede ward, obede ward magikone onyuol. Openjo laktar ni ang'o mane nyalo bedo ni ne rach momiyo pigno nowuok gi dweche 7 gi nus. Koro pi mawuok kuom ng'ama kapok ndalo ma nyuolo onyruok ochopo. Ma rito nyathi obedo loose pio koro mano onyalo infection kata nyalo bedo manyalo bedo ng'ama miyo en membranes marito pi gin weak genetically gin ne kaka gichwere gin weak ok ginyal budho bag rit nyathi nyaka ndalo chop. Koro mago timore. Koro nyalo bedo infection, onyalo bedo genetically weak or onyalo bedo cervix competent. Koro mang'eny timore gima notimo maber. Koro ringe hospital hospital kanyo miyo miyo lungs ma nyathi omachwa piyo mondo koro konyo nyathi nyalo yueyo nikech gima rach kapod nyathi dweche 7 boye pok otegno koro nyalo nyuolo nyathi to koyue. Koro ringo dhi hospital no imiyi antibiotic infection kik dhi kuom nyathi timiyi yien michuoyi sandan ma bende miyo oboye mag nyathi nyalo yueyo piyo ae tinyuol. Odwa chale kata gi gima wacho mar chwerni bende en mana emergency kwa tiro odwa chale mag mano nyaka dhi hospital ae ikonyi od thieth inyuol maber. Pok otegno maber otegno chuo sandan steroids miyo oboye nyathi
nyaka yude Daktari, ada mondo mi wane wach mar chuny mar joma mine ni gi kama wantiere ni. Mantiere kod thuolo mamalo mantiere kod tuo mar pressure, jogo mantiere kata jogo mantiere samoro tulo ng'enye. Mana matino, mondo mine mane chendo ni ong'e ni kapo nono nitiere ni to thuolo ni mar yudo chandruok ni rom gi magi. Jinde waneno ka weche tek. Ji tinde dwa tuomore ot ahinya gimoluongo ni gender based violence mano kong'eny akiani yute modok piny akiani en economy akiani en ang'o but weche mag tungni ot dwa bedo mang'eny midwang'o ni machuo mangu odhi ng'ama mama gore magi waneno yo wantie koro sama ng'ama miyo ng'ama dichuo odhire kata oye gima duong' ni nyoro ma biero ng'ama miyo chako chwere koro mamiyo kane ich onego tere mos mang'eyo ni hormones ng'eny joma miyo bende tere joma chuo matek koro chuno ni ng'ama dhi bol hormones koro tere ng'ama miyo mang'eny ung'e ni joma miyo ka yo wang'o nyalo wacho mang'eny 1,000 to kapod ng'ama dhi chuo pok owacho achiel koro idhi adhiya mos ide boria de bakoro kata mano joma mano ni ng'ama miyo kata chuanyi ma omako ich weya kik imuli dhiri kata mana kama dembe ademba kawacho ni kawuono tiende ga giadwa ni mondo mi rudhna to rudha tiende na kawacho ni toka ni kawuono jonya dwa ni kik idhir matek bembeleza kwa upole nikech ng'ama miyo sechego ong'aw mokalo to gima tin no nyalo kelo chwer mar ng'ama miyo mabende nyalo miyo ng'ama miyo ni wito ngimane to ng'ama miyo ni kende kata nyathi bende nyalo wito ngimane ponono ni ng'ato nitiere e keny kata e relationship mabende tulo gi ng'enye samoro neno chenro mar Penj Laktar to gina jomoko ma ok dog chien inyalo nyiso ng'ama miyo notimang'o onyalo wuok kaw break matin chieng' kosenyuolo duogi koso nikech ok jite ok dake tek nyaji monyuongo weche ji ariyo ng'ama dhok dichuo tek ema en koro kel winjruok kata ka onyalo dhir pasta ng'ama mediator weche ji ariyo dake wach ni ng'ato kaw break ji ariyo weche mirwako ni ming'e kama diye ema ni ka gima kamano timore to ok onego iling' aling'a nikech obiro kelo chandruok dine kaka dinwang' konyruok kata idhir pasta kata idhir ng'ama ne best man kaka unyalo timo reconciliation mondo wechego kata jonyuol nitie kaka joluo wacho loso ga weche mag keny kobiro matek koro inyalo temo kata through osiepe kech kiweyo bomedore to wanyalo luso ngima nyathi to wabo luso ngima ng'ama miyo koro ok iling' aling'a na abuse timore ni vumilia mano rach ngima nyalo lal ngima ji ariyo wathoro ga bedo kod ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni ma to koro en chandruogni to gima duong' ka kata gima wacho maduong' ka en wuok mar remo kuom ng'ama miyo koro ka ng'ama miyo neno ka remo wuok kuome sa moyach ma onego bed ni en gino ma onego bed ni chiewe ni gimoro rach koso kopogore kod remo ni ang'o kendo monego bed ni ka ng'ama miyo neno kopek onego bed ni ok odhi maber ahinya wuok remo no en namba 1 sasa ng'ama miyo ka nigi ich wach man remo chwer kineno remo nyaka ring e hospital mano en aya to nitie inyalo winjo rem wach nitie pogore kod od nyodo okwongo pogore samoro pok ochwer abraption pok owuok oko to rem kuongo iwinjo ma waluongo na black sugar koro inyalo nwang'o ni mano no koro ineno ka pod pok remo choko piny kacha but inyalo winjo rem miwinji matek seche mipek ni pek mano nikech samoro biero osewuok e od nyodo remo to pok ochwer nikech pok owuok mang'eny koro inyalo biro gi rem
koro sama winjo rem no mana achiel kuom manyalo nyisi ni nyaka idhi malo or nyalo winjo koro wi dizzy samoro koro boklony ka koro remo chwer e namba achiel, inyalo winjo rem namba ariyo, inyalo kata dhi labor ma preterm mano e namba adek, inyalo winjo ka in dizzy ma namba ang'wen, king'e ni in gi blood pressure ing'e ni in gi risk, king'e ni ting'o nyithindo ariyo twins ing'e ni in risk, king'e ni isegabedo gi fibroid iwinjo gik ma kamago, koro nyaka iringi dhi ne laktar mondo ne kaka dikonyi. To kik obed abeda laktar ataro obed laktar molony e weche mag joma mine, nikech kapo nono ni pod irendori samoro e kor gweng' to hinyruok medo bedi. Daktari, kapok wadhi e break, adwa ni mondo mimulna kamoro ka iwacho ni samoro biero osewuok, remo chwer, to kumochwere ni ok opukre piny, pod okudore akuda. Pod okudore kaka mae, pod okobiro piny, pod ing'eni ni mondang' owuok kacha pod ogine pod en ka, koro gini yawore ochwer kata osewere, kata osewere, koro inyalo nwang'o nyathi be ok tugo, mano be achiel kuom gi, nyathini iwinjo rem to tugo ma nyathi bende dok piny, nikech nyathi osenwang'o shock ka kendo mano bende en gima duong' ni nyathi atugo ga nchi nigi gamo remo to all of a sudden nyathino kaka tugo tiwinjo rem, mano ing'eni koro weche ok ber, koro biro yore mang'eny, bed motang', manyaka ichikiti kaka nyathi jatugo ga, tinwang'a koro nyathi kendo ok tugo, mano ngeche ni samoro gino biero osewere kanyo, koro nyathi ok nwang' remo, ok nwang' chiemo, koro mano bende achiel kuom gi, koro mago gik ma nyaka joma miyo watch out, mondo idhi kama nitie molo kama nitie ultrasound ber, idhi clinic mantie scan, inyalo konyi mapiyo. Dibed gi penjo moro amora ma diher penjo Dr. kotenore kod twak ma wantiere go kalo, adwa ni penjo duto mondo ing'e kia kelo chandruok, to kapok wachopo kanyo yienwa mondo mi wakawuoyo, ka waduogo to dhi bedo ni odhi bedo kidieny ni mondo penjo duto te ma inyalo bedo godo, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Fellow Kenyans, I come to you from the National Council of Churches of Kenya with a program that ensures that less fortunate children who did their last KCPE and are still at home secure their position in education institutions. When you send the word Elimu to 29888, you will secure education opportunity and sponsor a child, and this will make an impact. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo, lakini ntie kumakete mami. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Mabiro ekejo tume. Osebedo kanye to otimang'o sani. To ng'ato bende biro yudo kaka thum karwa mar thum biro yudo ni ng'ato biro ng'eyo ajuoga. Koro kidwa ng'e gigi biro winjo ka ng'ato sikoni daktari mar Nyasaye mar ariyo biro nyisi ni yang'o. Gin gik mage ma osogo seneno e thum kae. Mano uso do. Mano koro va uso do. Kurago ni achiel apar gi nus. Ni koro matiende oto. Solomon Atito Kafaya,
goyo mbaka matut kod osogo winyo. Chieng' tich abich mar jumani chakre saa 2 okinyi. Yud sigand osogo winyo mopondo e chenro mar ng'e jothumbewa e Ramogi TV. Ramaphosa amesema ndio. Sawa. Shekeli amesema ndio. Sawa. Sasa mimi naona yule ambaye atatoka tutamanyana naye toka kiwanja. Ogai mar Azimio Raila Odinga wacho ni en gi chir ni odhi yudo lemo momanyo kaka jakom duol mar riwruok mar African Union. Osewach ka ni nyithindo manie grade mar 6 ok nyal yango maber somo mar grade mar 3. What steps have we missed? And how can we retrace our steps? Maloyo nus ma jopuonjre mag grade 6 e pacho ka ok nyal somo malong'o buge kisungu mar grade mar 3 kaluwore kod lipod riwruok mar Usawa. As a region, our resolve is to work together to develop a resilient and flexible workforce. Working. Ni Penj duto tema nyalo bedo godo mokalo duonda kijana moro kokawo simbi kik ing'ad simu mano pod watiere penj laktar iluonge ni Kev obokawo simu kata obro chwalo na omiyo kinjo duond Kev to yaya mondo mi wuo kode waseketo line kendo nyalo go simu kokale line ma inene e screen mari mondo mi wagomba ineno chwer ka iwinjo ka samoro wi rudore kizunguzungu mani wacho cha samoro bedi winjo rem ma bende ni wacho ni nyalo bedo ni od nyodo kachiel kod biero osewere ka abiro iri kaka Dr. Ngech thoth ne timo ang'o mondo mi i-confirm ni ma en antepartum hemorrhage koso en gimoro modwa ket kode to ken kata ang'o mitimo tok mano. Koro mapiyo kaka mamiyo osebiro wadwa ng'eyo ni to en remo kadier koso ok owuok. Koro nitie pimo mwaluongo ni speculum. Koro ibro cheko kama remo no wuok eti confirm ni adier remo wuok. Koro kwasetimo mano mara wang'iyo ni to kiasi marom nade. Kare mose wuok mang'eny nwang'o ni ng'ama miyo nyalo shock, blood pressure nyalo bedo piny, cholesterol ni malo, koro ni shock. Wadwaro quickly mondo wane kaka dimedi remo. Yena mondo kaka simu moro dok kapok odhi nyime. Halo Penj laktar? Ruto amoso ukanyo. Wakwayo ni mondo mi uting'nwa duond simu malo. Wawinji? Iluonga ni Baba Ture. Machiegni. Apenjo daktari ni ya. Ka in gi ng'ama ka nitiere ng'ama miyo mabe onge gi problem mora to ku samo gamo remo inyalo yudo kokalo dweche 9 okalo dweche 9 ma ng'ama miyo nego konyre to dhi dweche 10 kata 10 gi nus problem mora mano nyalo bedo nang'o matimore i ng'ama miyo. Kamano ng'ama miyo marembe gino muocho kobiro kuom dweche 10 koso ogamo remo to thoth ne joma mine wakonyore tok dweche 9 to ma nyalo kalo nyaka dweche 10 gi nus. To pore gi mawuoyo mano waluongo postdatism. Mago nitie joma miyo ma gin muoch margi ok bi samo nego bedie. Koro ng'ama miyo ka osemako gamo remo bokadho dweche 9 to nyaka odhi e osiptal nikech biero bende ti. Koro placenta no ti nyathi nyalo tho iyi. Koro ka ndalo ni osekadho dweche 9 monyisi ni dhi nyuol nyaka dhi e osiptal mondo labor no bed induced. Emomiyo kibet abeta ni pod iling' aling'a ni rito ni mondo muoch obi tibiro dhi bedo nyathi biro tho iyi. Koro emomiyo wan ga gi date nikech biero no bende age en mag ndalo ne biero be kochopo kamoro to expire koro en gi calcification koro koti maber koro nyathi ok nwang' remo gi oxygen koro nyathi tho iyi. Yena ka usimu mano bachaka puonjore odiechieng' ma kawuono. Morin, halo Penj laktar?
Hello. Machiegni Morin. Nawacho niya, an gi shida moro, abet ni an dweche abich, to awinjo rem moro, gie piny ya to onding'a be awinjo ka pek sani. Ok ang'eyo ni nyalo bet shida mane. To bise dhi osiptal? Bise dhi osiptal? Asedhi to nonyisa ni nomiya ma Panadol. To kona ni aritane bang' ndalo adek kendo achako adog kapod awinjo sana. Tisewinjo remni kuom thuolo maromo nade? Dhi jumbe moko adek. Daktari. Ramo, kawuono ting'en wawuoyi chwer ma mine kokadho dweche 6, lakini joma miyo ma gamo remo mayach nyalo bedo gi rem e pinygi, gik manyalo kelo mago ng'eny. Gik manyalo kelo mago nyalo bedo gi infection e urine, e lach, dag lach, e UTI, kech blada bende kanyo, mano nyalo kelo piny rem. Koro emomiyo dwa ng'ama miyo ma piny iye rame mokwongo nyaka tim urine. Aka miyo dhi clinic mondo urine analysis, mano e achiel kuom ma common kabisa manyalo miyo ng'ama miyo piny iye rame kogamo to en gi weche 5. Koro mano achiel kuom gi. Mar ariyo nyalo bedo ni kata iyeno nitie fibroid mwawuoye ka. Fibroid go be ka nitie gi kigamo remo, mago nyalo kelo rem. Mar adek nyalo bedo ni kata cervix chako yawre. Cervix waluongo ni cervical incompetence. Cervix iwacho nang'o en ma dhod nyodo. Koro en loose, koro chako yawre. Koro mago te be pur nyalo kelo nyalo kelo rem go. Koro ka koni kotimne pim maber, kopim urine, kotimne scan, onyalo dhi osuptal moro man malo matin manitie specialist. Kech samoro idhi health center to ng'amino kanyo ok nigi lony maber ahinya, oro onge gi equipments mar otimnigo scan kata otimnigo test madimi gimomiyo ing'inago piny irami. Koro mano en gimonego kaw. Jomoko be nitie ma sama nyathi uterus dongo to nitie discomfort matin, mago be nitie iye kanyo. Koro gin gik mang'eny. Samoro ne osetimni operation be ska. Koro en story mang'eny. But gima duong' dwa ni mondo odhi od thieth malo, nikech thieth ka wadwaro ga gimoro second opinion, third opinion. Kidhi to mimna Panadol konyisi gima timore. Koro dwa ni kendo idhi penjie kendo kamoro, kata ka idhi dispensary, koro idhi e health center kata sub county mondo inwang'ie lony maber. Kinya nwang'o daktari ma gynecologist molony koka weche mag mine nyalo konyi maber. Adwa duoki kama ne wantiere, wuok remo ne mine mayach, ng'ama miyo oseneno ranyisi ka duto te kaka ne ipimonwa cha, obiro iri kaka daktari. Ni wacho kacha ni nitiere gik mang'eny ma itimo mondo mi waing'i ane kaka inyalo res mamani kaachiel kod nyathini. Kanye kama ne wantiere. Koro ng'ama miyo machwer kobiro osuptal idwa confirm no chwer. To chwer ni wang'eyo ni nigi impact kuom onyalo affect ng'ama miyo kata ng'ama nyathi. Mokwongo en ng'ama miyo emidwaro askuom. Yena ka simple Lydia. Mana ki yena. Okay. Lydia, hello, Penj Laktar. Hello. Machiegni Lydia. An gi shida moro kata bed ni wuoye about mar chwer mari. An gi shida moro e chunya, iya rama. To kala yani ka tiko lai ka winjo madhi. Seche moko onding'a be seche moko ramo. So kana dhi osiptal, onyisa ni an gi bedo ka tiyo infection. Intiere gamo? Infection. Onyisa ni an gi infection. So asebedo ka tiyo infection. Kaneno ka seche moko lal, seche moko duogo. Koro oseyarama muda mang'eny. Oro kochopo kawuono, so ka duoko matin kaneno ka lach wuok mayero. Koro ase ni mano nyalo bedo nang'o. So gi sani an ng'ama pek. Ok ipek? Daktari, remo ten infection ng'enyne. Ka lach yelo mano komodh pi maber. Koro infection go, recurrent infection nyalo bedo urine kata nyalo bedo e private part. Koro mago te
kosedhi buthiedhe tidono thiedhe gi bende gi partner mari to tieko weche machal kamago. Koro wa manage ni kaka wach machwer ni mondo atieke mondo jonge ni nitie hope gik minyalo timni. Koro gima ka ng'ama miyo osebiro osuptal gima piyo mwadwaro ng'eyo ni asenyisi nitie yore ariyo, nitie nyathi to nitie ng'ama miyo. Koro ng'ama miyo nyalo bedo ni osechwer, rembe osedok piny, en shock, blood pressure ni piny, rembe orumo. Koro mapiyo ni rembe odok manade mondo mede remo, omede pi mondo blood pressure ni obed mangima. Ae bang'e mano wadwaro timo investigation ni chwer ni en mane, en placenta man piny koso yes. So koro ka center maber tinyalo tim scan go tim urgently koro ing'eyo ni mae gima en. Tae bende kisego ibiro ng'eyo ni nyathi to risk mare chal nade. Nikech ka nyathi risk ne en distressed to ing'e ni koro nyaka koro iplan mana kaka ibiro golo nyathi. Koro ing'e ni mano nyathi nyalo chuni ni gol nyathi kata ka ndalo pok ochopo. Koro chuno ni nyaka obedi center maber nikech nyithindo to nyalo survive kata en 500 grams kata nikech nyathi ma usechopo dweche 6 en nyathi ma grams ne osekadho 500 grams. En nyathi maduong' onyalo survive, en nyathi mineno kanyo. Koro ken kama nitie ni cubate maber, tea maber, onyalo survive. Koro gima mine go pre-plan kaka de nyuole. Ka usechwer mo be admitted. Chwer nyalo dok. Koro nyalo iduogo clinic. Koro nitie scenarios mopogore. Mano gima duong', koro nyaka ibed gi in touch mondo koro wamiyi sindende moko ma miyo aboyi ma wacho ka mondo bed ma chwa piyo nikech delivery nyuol biro piyo mopogore. To gima maduong' wadwaro ni mondo wares ngima ng'ama miyo nikech anyisi ni kuom mine matho nus gi tho nikech chwer. Koro nyaka idhi kama kaber to level 4 or level 5 hospital man malo kama nitie katindo mantie theater kech ng'enyne ibo timni inyuol go operation. Koro ng'ama miyo mora ma iye chwer kik ibed ni ibiro dhi nyuol e dispensary. Mano ok ber nikech dispensary biro wito ngimani. Ok gin gi blood transfusion, ok ginya timo ni cesarean section. Koro kamora ng'ata mora ma iye chwer nyaka dhi osuptal mantie equipments, mantie kaminya timne transfusion, mantie expertise, minya timne ultrasound mong'ene nang'o mondo res ngimani. Daktari, e kar thieth kaachiel kod kaka imanage ng'ama miyo ni nyaka seche ma okonyore monyuol, kama ne biero oti marach cha, tiere kamoro ma biero odhi type 4 placenta. Yes, type 4 kanyo. Koro mano titimo nang'o nikech biero ni ema miyo nyathini chiemo, biero ni makelo nyaka oxygen ne nyathini, biero ni piny kacha ma idmane beda chiwo mana beda mondo kacha kik yawre kech onyalo bedo kamano to koro chiemo gi bothni mathindo go to ng'enyne nyathini nyalo bedo gi distress. Koro nyathi wa monitor kaka dhi to ng'ama miyo bende koro inenda bedridden. Koro ok iwuog e kitanda, inena ng'ama ni kitanda chiemo kanyo iluoki mana kanyo nikech kigine ni to tulo muoch. Koro en risky. To bende nitie joma miyo mang'eny madhi adhiya kode en kamano to nyathi bende chiema survive bende wachop kata dweche kata 8 bo bende wanyuola nyathi bende survive. Weche hono ng'eny gigi te mag Nyasaye mag ruoth. Thuolo mar joma mine mantiere kod chandruogni Dr. Ng'ech to gimanyo kony kwanda tamalo chal nade ma chopoga dweche 9 maber manyuol maber ma nyithindo beda maber. Dweche 9 tek. Watemo kamna mondo chop dweche 7 kae 7-8 ka yate koro wagole nikech ka koro seno nyathi nyalo survive to koro kidhi mbele ahinya to onyalo wuok ma koro nikech the more mabiero medre bedo maduong' the more ma risks makis kata ka nyathi osenyuol mama biro bedo go nikech ni nyathi biro nyuolo to chwer ma biro bede bang' nyuol malo kabisa nikech koro kendo biero no gine. Koro ng'enyne watemo
ng'ama miyo kosechopo 34 weeks between 34 to 36 weeks wa deliver mondo koro ya midhiero mang'eny go mondo wa save ngimani to save ngima nyathi ok wa mondo wachopi dweche 9 ma dweche 9 thothne ok chopi alesen ma mild kaen ma mild kaen ma mosechopo kaka ma ile minyiso kani mano to ok tek ok chop kaen ma mild moro ma stage 1 2 cha inyalo dhi to lakini mata ifoni mano tene na nyolo ilemo na Nyasaye ni uchopi kra dweche idembe uchop 34 weeks ich bashwa lungs mag nyathi mondo kochopo kanyo tidhi tim cesarean section to kra chieng' midhi rem iketo machiegni kech inyalo igolo nyathi to koro chala tapo yaore koro od nyodo ni ma nyathi ni uterus ni en koro chwera koro masa moro wagolo nyaka od nyathi te inyalo gol sami dhi nyuol no mondo res ngimani wagolo nyathi to ka chwer pod chwer fatimo hysterectomy wagolo te iwuok gik moko te wuok en gage makidhi chal ng'ama odhi od lweny koro ma en battlefield nikech ka mondo save ngima mar miyo ni kaka igolo uterus no to samoro ng'ama miyo nyalo wito ngimani. Wawachoga gi dholuo ni geng'o ber maloyo thiedho. Bende watiere kod thuolo mwanyalo geng'o godo wuok mar remo ne mine mayach kotenore kod twagni wang'eyo kacha ni kaka ng'ama miyo nyaka ing'e ni blood pressure ni chal nade, nyaka ing'e ane kapo nono nitiere kod chandruok kaka fibroids kod gik makamago, nyaka ing'e kaka inyalo bedo kod kwe e seche ma ipekni, kik ibed kod lweny kachiel kod infections mopogore opogore. Ang'o kendo minyalo advice joma mine kata joma chuo mondo girit mine gi kik bed kod chandruok? Dhi clinic nikech weche kete gigi nyalo fwenyo gi kidhi clinic. Kidhi ni clinic kibro ng'eyo ni blood pressure. Kidhi clinic kibro ng'eyo ni plus biero ni ok obet maber nikech kidhi clinic maber mitimo ni scanning tinyalo nwang'e kata kapok ichwer. Wanyalo fwenyo weche gi kapok ichwer wageni kata biero ok obet maber chon. Koro in case nini nyaka en risk. To bende wanyalo ng'eyo ni rembi ni piny maka biero mari obedo marach to dwano mi yen ma medo remo iron tablets. Koro gigi tek ing'iyo gi ber ka joma miyo ka pek to dhi clinic. To clinic ka inyalo timni nonro mabiro miyo wanwang' gigi risks gi te to wanyalo geng'o. An aneno ni kanye mane e ko en clinic. Dr. Ngech konyruok e osiptal. Tinde jo konyre dala daktari. Nyamoko pod konyre dala, nyamrero pod nitie. Nyamoko pod konyre dala. Ama wacho no idagi. Mano tatamora. Mana kaka yedni ma wamadho mag kubni bende ni dagi. Mago be aeuru. Dr. Ngech aduoko erokamano makende. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi mondo wagol twagni e studio ka samoro ng'ato nitiere kod chandruok noko yudo thuolo mar go simu. Yudi kanye? Wacho nasepuonjo daktache Kenya kae. Kidhi nasepuonjo gintie Bondo, gintie Migori, gintie Mombasa, gintie Nakuru mondo nwang' ni thuolo maber. To Nairobi ka be mana thieth to kidwara mang'eny ti Google search. Namba to kachiwo. Google search. Iketo Dr. Ngech ti Google ti bro nwang'a kanyo. Ka in gi penjo mang'eny, simo mang'eny ok adwar. Nikech daktache asepuonjo gin kamoro amora. Koro dhi machiegni gi daktari maga aina mari mondo penj. Tuwacho ni daktari mopuonjo dakteche omiyo wadhi ir daktari mantiere machiegni kodi. To kapo nono ni en ma agent ahinya mwadwa ni mondo mwane ni wa Google mokwongo tiberno kaka inwang'a. Erokamano nya Dr. Ngech, amor mokalo mar bedo kodi e studio. Ang'e ni dich to kata kamano ni yudo thuolo mondo mi ibi ikonyo ogandawa e penj. Laktar kotenore kod chenro mar wuok remo ne mine mayach. Magi malit mokalo ni nus mar mine mapek tho kotenore kod chandruok mar remo mawuok ma en namba mamalo mokalo ma inyalo geng' tinyalo geng'e mana ka odhi e clinic. Erokamano nya daktari. Amor. Kenda duoko ni erokamano. Thank you. Erokamano. Ageno ni puonjori gimoro nyakora Ramogi ajwa kotenore kod wechegi. Kik ibed gi ich ineno kosechopo dweche 10 tiling godo. Dr. Ngech wacho ni biero expire, biero ti. Tem matek ibed machiegni kod clinic mari. Kiwinjo ranyisi moro amora machiji seche ma ipek kaka ng'ama miyo, tem matek mondo michope osiptal. Nikech kichope osiptal tibro yudi kaka inyalo konyi. Akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano makende jahera mar chenro ni. Ne daktari marwa erokamano makende. Ne director na Philip Ochieng, Kevin erokamano mathoth kachiel kod producer na Papecho Okoth. Ne in jahera mar chenro ni watudre kendo odiechieng' machielo. Ani luonga ni Ruth Otieno, ngima en mwandu oriti masane.